Jawinjo mara odhiambo maber ahinya ma tarik 21 mano mar Desemba rwakene misawa kendo machiegni winjo weche tuke lak sechegi kikelo ni kanyo kod an jalendo Walter Odinde nyakwar mabende achako koda mago mapacho kaka moyodoni e boma ni mano mar Kisumu dhi bedo modich ahinya e higa mabiro kama tuke go mag Kenya Inter County Sports Cultural Association e yo machuok kaka Cosco Games idhi bagi kochako tarik 14 nyaka tarik 21 Januari higa makinya kama jotugo kata participants mohao gana aboro duto igeno ni dhi chope tuke go. Kisumu koro ni to sekodiero pewa bende dhi bago tuke go kuno magino yangi koda gavana mar Kisumu Ongire Peter Nyang' Nyong'o ma dhi bedo wacho maber ahinya ne johera mag tuke e alwora ni mano mar Kisumu. Tebathe kanyo en ni tuke go mabendo ng'ere ni Irene Shelley Under 17 Championship madhi nyime e gwenge go mag Bondo dhi nyime yo makare sidang kama kilepe kaka Stallone Shamaka Real Highway Yanga Eagles Kombajo Ujwanga Sanda Gotagulu Express Madianya Kabaka Youth kachiel koda RWT duto nitiere tuke go Catalanta magojende nenore ayanga kuno kendo tuke go biro dhi nyime kendo dhi chope giko ne komolo tarik 24 mano mar Desemba kageno koro nitiere ni banga tuke go to jende mathoth dhi yudo thuolo mar donje klipe mamoko e piny Kenya. To komachielo en ni coach mar FC Leopards mano migosi Patrick Ausemsa nokoni biro bedo mondisore sidang mbele kata bedo ni pok oyudo duoko malombo wang' e lig no mano mar piny Kenya nyaka tinyo cha lig no chakre e par ni Ingwe no yudo chako maber to mana bang'e yudo loch e wi Ulinzi Stars to sani weche osebedo negi kathira ka gisiko gi wito tuke go e yo ma ok ber kata matina. Ausemsa yango ni osekoneno rode duto modhuro mabede chune ni nyaka odhi otigo do ka odino gi kendo jiwo johera mage gine chunygi kek to koa kuomgi. Waringo wadide kolwasi wa mole pinja jasungu kama bende wayudo ni klabu mar Arsenal koro ni to chako ng'wecha mar launda jatugo mar Shakhtar Donetsk mano Miklasi Mudrik mondo gi launda nyaka e lapno mano mar Emirata kochopo January transfer mabende odongo mana ndalo machuok kende kendo chiro koda uso mar jotugo idhi yawa yanga parni klipe mathoth bende piny England kuno sekodiero jotugo mamoko manyien mar bogo squad gine lig no madhi duogo kendo komolo tarik 26 mano mar Desemba parni kapok ne ka World Cup ochakore to klabu mar Arsenal noyudo kapod chunjo e namba 1 koda point duto maromo 37 abicha kende mbele mar Manchester City. Komachielo en ni wach mar tomono ta klabu mar Man U chuo chieng' gi kinde ni nyaka weg klabu no mano the Glazers family chwe keto nengo ne chiro kama jo mwandu mogundho koda kembe modhuro sekonyiso milombo ge mar ng'iewe ka johera mag ge to sekobedo mana kasundo weg klabu no ni mondo giwuogo kuno moreto ka gikoni giolo koda tende klabu no mabende osekodino itgi ne ywak margi nyaka ne gidonjo kuno higni 17 duto mokalo kendo mano miyo coach mar klabu no migosi Eric Ten Hag konegi ni mondo gimuk bengi giyudie muomo moro mabende neno kaka de gitim godo nyiepo mar jotugo moreto kochopo Januari kapok giwuok kuno. Kapok winjo mara jotugo modhuro mabende norienye World Cup e piny Qatar sani nengo gi oidho sidang' e chiro ka koro ni to klipe modhuro e piny jasungu yawo dhod pesa mar kawo gi kalarruok mayie tek tweta kendo en mana pesa ng'ato ema digole oko January transfer e Carabao otieno ma kawuono Manchester United rakore kanyo koda Burnley saa 5 motieno Charlton do bende bago nyasi ne Brighton mano bende 5 motieno e kinde tuke mamoko mathoth. Jawinjo mara gi kanyo nogo be madichopa giko mar miweche tuke odhiambo masani kaka nochogi kendo kelni kanyo kodan jalendo Walter Odinde nyakwar mabende jasuba wuodo lakinyero kata askofu mwinjilisti wa soka Radio Namlolwe madibed kod odhiambo mokwe mar Jasport.